Janeno mar Lolwe TV machiegni ahinya e chenro ni mar Othin Othin. En chenro ma bende koro biro ni chieng' ngeso ka chieng' ngeso. Wajanyisi ni Othin Othin en le mariek. Mano gima pod wamedo paroni nikech ng'ama tin gi rieko mathoth kamano en gima kelo penjo ni tere kaka rieko machal kama. Othin Othin en le matin to madongo bende koro winji nikech rieko mare ma bende koro nogolo. Omiyo chenro ni bende waneno ni watemo fuono ni kae gik puonj mathoth ahinya mite pile kendo waneno ka ote donjo donjo ga ni giyudo puonj e yono makare ahinya. Machiegni ahinya ma biro tayo chenro iluonga ni Jesse Mako Juok. Wan gi jaduong' Ogongo Yano ma bende wabedo godo e chenro ni ogaye mar Kajimbo kendo jalup ogaye mar Ruodh Nyakach. Jalup Ruodh ogaye ma Nyakach mangima ema bende wantiere go kanyo konyiero kanyo. Machiegni ahinya jaduong' Ogongo Yano. Erokamano nyakwar Ojuok. In e jalup Ruodh ogaye ma Nyakach. To en ogaye mar Kajimbo. Erokamano machiegni ahinya. Juma mokadho noloso e wach mano mar yie joluo yie tek. En gima puonjne thoth ahinya. Nowacho ni wawegi ka mondo wadhi mbele. Kapok ichako ang'e ni nitiere jomoko ma samoro mondo chenro ni chakre juogi mag juogi nyaka koro migi gire. Erokamano nyakwar Ojuok. Nyakwar Ojuok jowagi odwa ni mondo waparo negi mondo giwinjo ginene puonj mar Othin Othin kendo gilande e pulpit Gilande, yes. Missionary Reverend Shadrack Amoke to gi Pastor Thomas Ogoya Makasuri. Pastor John Oulo Oduwa maendi jawakula Ufang'ano to gi wadgi James Uma Nyang'oro mar Wash Ufang'ano to gi Cardinal mar Sayun Assembly of God East Africa mano Matthews Okoth Angira Nyakwar Osungu. Jogi wadwaro ni mondo owinj gini kaka Sujaa Abenego Odiembo mano Suba spiritual leader ma en retired senior chief. Senior chief, yes. Magi joma concerned ahinya kendo giwinjo wachni. Nyakwar Ojuok ok wiwa kik wil wapar ne ogai mag Nyakach Elders Development Group e bwo ogai margi Osebloko Bangusei. To gi ogai mag Kano kanyo. E bwo evangelist Awuondo Nyangaga bishop mar ruodh ogai margi. Gin ang'eyo ni koro gin attentive kendo gidhi winjo kendo gidhi lando puonj mwadhi puonjoni. Kamano nyakwar Ojuok. Wang'i anena yie joluo yie tek. Nwawe kendo ne nwayudo ka en puonj mathoth ma nyaka wadhi kode mbele. Wadhi kode ne wadhi kode mbele nyakwar Ojuok. Nyakwar Ojuok jaluo. Jaluo nigi yie motegno. Ni gigegi ma en go. Emoting'o ngimane, oting'o hape, kendo oting'o tekone. Jaluo gire moro amora inyalo tiye gi yath matiek ngimane, tiek hape, kata tiek tekone. Kuom ranyisi nyakwar Ojuok, jaluo puothe, kweye, kata chambe inyalo tiye ma maino ma en go e pur to gi nengo ma en go e pur lal mama lal kabisa. Koro bedo abeda ng'ama onge teko. Onge teko. Awinjo. Joluo nigi yie ma kamano. Joluo be nigi yie nyakwar Ojuok ni chiache inyalo tiye chage, inyalo tiye e unde ma pith rume e lwete ma koro bedo abeda ng'ama onge chiaye at all. Mano gima jaluo nigi yie Jaluo nigi yie ma kamano kendo ok inyal gole. Jaluo nigi yie kendo nyakwar Ojuok ni rechne yie yie molupo go. Molupo godo. Inyalo tiye rechne, inyalo tiye gima olupo go. Ma kata koro dhi nam, koro ok omak Oduogo nono. Koro lupo ni lowo. Oduogo lowo kaka nodhi e net kata kaka nodhi. Nyakwar Ojuok. Jaluo nigi yie ni kar ohande kata gir ohande inyalo tiye mohande ma matni podhi chuth. Mano jaluo nigi yie ma kamano ok inyal gole. Jaluo be nigi yie nyakwar Ojuok ni pare inyalo tiye ma tuoche odekre gi thoe thoe go e nyon malor rangach. Osetim gik mang'eny mosetimore kamano. Jaluo bende nigi yie nyakwar Ojuok ni ode inyalo tiye gi yath ma joma onyuole ok kendi be ok kendi Joma nyuol e odni. Eh, to be gilong'o along'a. Gin joma long'o monego kendi onego kendi. To tiye gi To girochore Ok, ok, ok. nikech en gi yie notiye Eh. odni. Ok en gi yie ni oti. Eh. Eh, gima mono joma long'o e ot te ok nyuol to be ok jogi. Oyie ni ng'ato otiye ang'o? Otiye Otiye ode. dalane Aha. kata otiye ode. Koro juok. Jaluo be nigi yie. Eh? Ni inyalo manyne piny. Mago terms ma jaluo ong'eyo. Ng'ano manyne piny, inyalo nyonne piny. Eh, inyonone piny. Ma gimoro amora matimore ne, gimoro amora motimo, ba mana nyong', ok chim yo. Ok chom yo. Jaluo nigi yie ma kamano ma ok ok tim nade? Ok ok. Kendo time e neno moseneno. Eh. Jaluo jakwaro juok. Jaluo wacho ni ode inyalo ketie sasia. Ing'e sasia? Sasia. Eh. Ma koro tungni bedo abeda ot ma ji gore agoya Onge ot. kwe. Ma keny kethore nyakwaro juok. Jaluo nigi yie ma kamano. Jaluo be nigi yie ma kata in aparo ni in gi yieno. Eh. Pesa. Ehe. Ni pesa ni ok ithoro athora miyo ji aoyaye. Eh, eh, mano asewinjo. Inyalo tiye ma kata koro in gi pesa kata koro in weng'o. Eh. To pesa gilalore alala. Ni ok ichiw pesa gi lweti achiel. Eh, ok ichiw. Eh. Uti dak uber utiyo utiyo gi Gi M-Pesa. M-Pesa. Eh. To wan chon ni kuri eh mzee no kimi pesa. Kimi pesa to pesa. Pesa no nya tiyo Eh, godo. otiye pesa ni makoro tuwe ma kata koro in gi pesa mang'eny. Onge To kuma ikowe. onge gima itimo go. Oh, Eh, koro juok. Jaluo bende ka somo nya, na somo. Buge, eh, kalambe, kata lawe ma mar uniform mar sikul. Inyalo tiye ma chunye chido e sikul. To ng'ano ma nyocha riek arieka ni oh no mano ng'ano nyono wa wuod gi cha onyono ne piny otiyo kawo buge moro odhi oyudo kotiye ma kochunye olal gi ginene. Jaluo nigi yie nyakwar ojuok ni gir sombe. Inyalo tiye ma wang'e tho. Moko ne buk. Ok ok ne buk. Eh. Ka en oko kuno neno anena to kodhi e sikul buk ok one. Ok one. Mobe sikul. Kata wang'e wuok pi wuok Eh pi. nyakwar ojuok. Maendi gik ma joluo oyie ni timore. Jaluo be nigi yie. Eh? Nigi sombe inyalo tiye ma wiye bare koro wiye bare ma kodhi sikul to wiye ma wiye joma riek ma wiye mbachni koro lokore lokore jandiko koro e sikul. Neno mano. Jaluo nigi yie ma kamano. Nigi yie no. Jaluo be nigi yie nyakwar ojuok ni ng'ama riek ndalo wan ing'e ni iketo namba namba achiel namba ariyo en ng'ano wuod nyathi ng'ano be namba achiel ng'ano namba o jaluo nigi yie ni kamano kamano itimo ng'ato nyalo nyono ni piny ma kata ne iriek kamano In koro in idigni Ah, achiel. idigni adiga somi ok Oh. ok chin miyo. Mm. To ng'ane mariek manyono ji e sikul namba achiel Ang'o namba ariyo ni, matime? dak usom. Mm. Kar Yo, jaluo kia usiko wacho ni madala. otiye e gir sombe moro. Aha. Koro ojuok. Jaluo nigi yie ni gimotimo nyalo dhi maber maonge ng'ikni moro amora kotiye gi yath, komiye yath. Mano koro the opposite. Macha ne itiye mondo okethre, to ma koro imiyi yath ma kik tim nade? Ma kik gima timi gima timore marach tim ang'o? Kik Timreni. Ah. Eh? Ma kata kipuro, ineno mano? Kata ka ilupo, kata kiloko ohala, in ma koro giki dhi maber. Oh. Omiyi yath. En gi yie ni. Eh, Ni atiye ohanda ni, ohanda ni to amako. Donge ineno ka jo Tanganyika gi Mang'eny. miyi yadh ohala. Miyi yadh ohala, eh. Mago joluo nigi yie no. Ehe. Jaluo nigi yie nyakwar ojuok ni yath inyalo tiye e dalane ma gima moro matime e dalane en gima gik mabecho ma nyithindo ber abera, somo ber, jamni ber, otiye gi yath, jaluo yie ni ng'ato nyalo miyi yath ma mano otimre ni. Jaluo be nigi yath nigi yie nyakwar ojuok ni teko yath nyalo miyo in e dalani gi nyithindi ubed abeda joma nigi kwe, joma oherore, joma ma ji wuon eh, to- Hera ng'eny. eh, to ang'o matimo? Dak gi kwe ma. Eh, kare ni dhi kata sukuma, kare dhi kata omiyi yath moro motimo nade mokelo mama. Eh, eh. Jaluo nigi yie ma kamano. Ehe. Koro juok. Eh. Jaluo nigi yie nitie yadh nyiri. Aha. Yadh nyiri nitie. Ma kata in wuoyi marach ka kotoyo. Ok idhi sikul in apuodho. Inya yudo nyako. To pesa be ionge go. Ni no koro nyiri gore ni lari alara. Koro juok. Jaluo nigi yie ni yadh nyiri ni ng'owe. Yadh nyiri nitie. Jaluo be nigi yie ni yadh adhula. Yadh go mipira nitie. Luo nyaka Gor Mahia onyono kanye. No omiye yath ma in komiyi yadh adhula kata koro ti matek nade. Ah, koro juok in yora yora. Hey, erokamano aneno ka saa aneno kinyisa ni saa odong' dakika achiel kende. Wadhi adhiya nyime anene mondo Eh, wang'e wadhi tielo nyime. mokwongo eh. Eh, Dhaluo ni nigi yie nyakwar Ojuok ni nitie yadh kuo Ehe. ma kidhi kwalo ah, kanyo itoma toma nindo nyaka ya Mok ikwal. ok ong'eyi. Ehe. Jaluo be nigi yie ni nitie yadh dhawo Ehe. ma kata ki ng'at achiel inyalo go ji mang'eny ma miriemb te nyakwar Ojuok. Jaluo be nitie yadh mwandu ma koro mwandu timo nade? Mondo biro abira. To be isewinjo ni nitie yadh winy ma ka winy chamo ber to kata chamo gire to iketo yath e puodho Koro koro ok yath- gicham. Eh. Kata yadh nyang'inja nitiere. Yadh polo be nitie nyakwar Ojuok. Mar polo mar Eh, ma kata polo koro ok Mel- ok ingi dala to polo go mana mier moko in dala Mano to weyo. Kata ginene koth. Koth nitiere ma yadhe nitiere ma inyalo kel koth ndalo oro. Kata ka koth chwe to ng'ato nyalo tiye ma ok nade ma ok koth koro ok chwe nyakwar Ojuok. Nyakwar Ojuok magi gik mantie mwadwa nodhigo nyime mondo ji ong'e ni gigi nitie kata koro ka ok giyie ni gitimore To gin ging'e gik ma ji eh, nitie. joluo nose nade Ose- ni nitie. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV, wayudo yie joluo yie tek. Mano tielo mokwongo. Wadhi e tielo mar ariyo, kete mana kanyo bang' thuolo machuok kende. Erokamano. Machiegni kendo e kidieny mano machielo, othin othin chenro dhi nyime, puonj mit ahinya duong' ogongo yano wantiere godo kae. Jaduong' ne waweyo kapod ne wawacho weche mago mag yie. Wadhi anena nyime. Eh, wadhi Eh, nyime. Yie mage mag kendo ma bende Eh, nitiere. nyakwar Ojuok moko wase joluo oseng'eyo Ehe. ni jaluo yie ni chien nitie ng'ama otho chien Chieno ji, yes. Eh, ma en chien ma ok inyal golo ng'ato. Aha. Jaluo be nigi yie ni remb dhano kech ni kinego ng'ato To remno bo sandi. eh, biro chandi biro chandi. Jaluo be nigi yie ni dho dhano kech ma dhano nyalo kuomi kokoni ni piny ok noruni nyakwar Ojuok. In nyaka ine. Ok runi. Ka chieng' ok podhni ok podhni. Jaluo nigi yie no. Jaluo be nigi yie nyakwar Ojuok ni nitie timbe moko ma kitimo eh, to kelo tho, kelo tuo, kelo rach. Ng'ato tong' ane dhoot gi beti kata gi le ka gidhawo ka ok dhi gi ka joma wuon odno gi kata gi cham. Ok itong' dhoot gi le kata gi beti Ok itong'. kudhawo. Eh? O nyakwar Ojuok ng'ato mon madhodho mon mag nyithindo kapo nomakore akor gakor to onyane kaka nyithigi kok omworore. Oh. Joluo nigi Oyie gi yie no. mano. Oh, Eh, omworore. Nyakwar Ojuok jaluo be nigi yie ni ka in wuoro nyari onyuom gi watni ok imadh chage to kimadho chage chadh wat monyuomo nyari chamane. Oh. Jaluo nigi yie ma kamano ok timre. Jaluo be nigi yie ni ya nyakwar Ojuok ka chiegi odhi por odhi kuno moyiko dichuono mogolo lope kochako oduogo irwake tur wer. Eh. Ok dhako kodhi poro oduogo to inono mana ndache ni to be nosegolo be Eh, koso ng'ano notho? Eh, to koro ok irwake. Oh. Nyakwar Ojuok dhako to onyane nyakwar Ojuok ka ok urochore kapo ni oke ka nyathini otho to dhi oke gi ng'at moro mok chuore. Dhako bende ochak oke ane gi ng'at moro mok chuore ka wuon gi kata min gi otho. Eh? Ane ka do chako timo to chako nyuol. Mago joluo nigi yie ma kamano. Joluo nigi yie nyakwar Ojuok ni ka jachola odhi ong'iewo rech e yie yieno koro ok dhi neki kaka janeko chon. Oh, oh, E jachola gik mare gik kucho jene ne ok oro mana ng'ato ni gemna rech kanyo ok odhi muli yie modhi donjo yie. Oh. Koro nek yieno ok neki kaka janeko chon. Eh. Nyakwar Ojuok joluo nigi yie ni kapo ni ng'ato orang' orang'ol orafuok ogino rakuom ni tinyiere ng'olno nyaka maki kata nyaka mak kundi nyakwar Ojuok. Mano nitie. Nyakwar Ojuok maendi to koro wajolupo wan ema wang'eyo. Jalupo ok dhi lupo ka gir lupo kochomo kore. Ka in jo osadhi, ting'e mano osadhi lupo ka en osadhi madichuo Osadhi madhako kata osadhi madhako gi dichuo. Ka in ng'a teng'o, ing'e mana ni ounga miteng'o go en ounga ma madhako, ma dichuo, koso madhako gi dichuo. Ka in ng'ama soyo, ing'e mana ni gine midhi mi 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 isoyo go en madhako koso ma dichuo. Magi ba ging'eyo ni maendi madhako, maendi madichuo, maendi madhako, ma dichuo. Koro juok jaluo nigi yie ni gigi timore. To jolemo to tuo ni ok gitimre. Jo science be, jo somo somo be. Koro wapenjo gi niya, ni to gigi kane gitimore, jogunu ne gitimore. To ang'o momiyo sani koro ok koro gitimre? Ma gi explain nwa gimomiyo gigi ok timre. Koro koso dipo ni gigi timore atima to wan ema wadagi ni ok gitimre. Gik matimowa gi timowa nikech watimogi, to wan ema wadagi ni gigi ok timwa nikech watimogi. Ojuok. Yie joluo yie tek. Ipenjo Joluo yie tek. Ipenjo ni to koro ang'o omiyo ok gitimre sani? Koso bed ni samoro gik ma shida ma tinde koro makowa sani. Makowa nikech watimo Oluwore gigi. nikech watimo gika. Wan To koro wadagi biro e gigi. yo mopogore. Wan Mano e wadagi. penjo mabende maduong' ma bende nitiere. Ma jo pastors gi oloso ne wach mondo giti ang'o miyo gigi kane gitimore ang'o miyo tinde ok gitimre koso gitimore atimra wadagi ni ok gitim nikech gik ma gitimo gi wakiawo ni ok gikel. Koro juok. Mano e penjo maduong' ahinya janeno mar Lolwe TV. Kwachopo e giko mar chenro ne mar odiochieng' mano mar ma kawuono ne en yie joluo yie tek. Ne wachake juma mokadho to nikech oyarore malach Olach. wadhi kode nyime kendo nyaka kawuono. Ang'e ni pod moko biro biro kata kinde moko mabiro nikech gin yie mathoth ahinya jaduong' donge. Mano Ok en gima tin kamano. Koro omiyo- ng'ato bo tim research mare to mage ma chako mede moko. Jaduong' kapok watieko aparo ni nitie jomoko ma bende nyaka koro igwel anena kanyo gitemo dhiro mondo land othin othin. Nyakwaro juok johera mag othin othin kaka Tobit matie ka Makagula Silvanus Odiero Gwachola gi jaode Mintong o, to, Michael Bulo Lela gi jaode Nyagin o Peter Widi Omer gi jaode Nyagur to gi Odede Omolo wuod ruoth jogi owinji Lolwe TV mondo gipuonj gini. Philip Yogo Nyulo war Kandinyo to Kogal Nyulo war Goremo magi joka Serfina gi joka Rutha te Majanga ting choke kong'o to gi Amanja Weta magi gi ginene gi giwinjo puonjgi. To mogik nyakwaro juok jonyakach wagonegi mos kuom wito Gai mar Agoro Meshak Orienyo Keyo. Wagonegi mos mondo giike gi kwe mondo odhi oywe maber. Kamano nyakwaro juok. Erokamano ahinya mano jalup ruodh Ogai mar Nyakach jaduong' Ogongo Yano kendo Ogai mar Nyakach Kajimbo ma bende wantiere goga chenro mamit ahinya chenro mamiyi puonj ma kiluwo kiwinje pile ka pile kendo iluwo chenro ni to en puonj ma bende ibiro yudo ka kendo loko ngimani kendo ing'eyo ni kare adieri kare gik mang'eny nitiere mathoth ahinya monego bed ni wang'eyo kaka joluo kendo oganda mamoko. Wachopo e giko mar chenro ni ma bende ne tayo chenro ni iluonga ni Jesse Mako Juok. Jaduong' juma manyien kapok Juma manyien wawuoyo ang'o? wadhi wuoye chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. Kete Weche man- ni chiaye emitigo godo gik moko te ei Luo. Erokamano ahinya, wanere kendo kochopo juma manyien chieng' ngeso mana e sechegi. Kamano.